My husband. Akelo ni machunga icham. Ang'o marach? Ang'o marach? Ang'o marach kanye? Ituo. I'm okay. Yeah, babe. Sweetheart, ang'o marach? Babe. Kwani ionge shughuli moko minyalo timo? Akawona onge shughuli. Ok ilok sande kata idhi ma chiemo piny lil. Ang'o marach? Okay, let's koda. Sweetheart yawa. My husband. Okay. Purity nyaminu maduong' cha nigi nyithindo adi? Purity nigi nyithindo ang'wen. Celestine? Adek. In nigi nyithindo adi? Now talk. In gi nyithindo adi e oda ka? Kawuono ikwa mar 8, higa achiel nyaka 8 kwasedak kodi ot ka. 8 good years. In gi nyithindo adi? An adwa bedo ni in michiemo idak ni e kind ot ka gi cho emidake. Gik ma mama wawachona, gik ma baba wawachona, gik musiepena wachona, jo osiepena mane wapon god mo wan gudu gi higa maro. Nigi nyithindo 4, 3 katin. In iketo ni apidhi cho emidhiye. Apidhi onge change mabedo godo e ot. Koro adak ni an gi dhako nango, anyombo nango. Natero dhok dalu dhok adi? 8. Dhok 8 te. Binitini nyako moro moro igwengu mose nyum dhok 8. To ina nyumbi dhok 8 mondi biti mang'weyo daka. Kata nyathi achiel mimiya ema onge. Basi chakinyisa ni ang'o marach. Kwani ang'o marach? Ang'o marach nango? Ino kinegi marach. Ne wuoi igni 8 minyisango donga duga mane ot kae. Donga sebedo ga mane ot kae. Inda kiseomo na nyathino. Daki sekelo na nyathino. Angeni nyathi en kind ji 2. Ok en mara kenda. In koro iketo mana ni nyathino en mara kenda. An koro e shida. Oh. Koro aseparo. E gima omiyo tinde inindo na nyaka oko. Tinde chiemo katedo okibil kata. Seche moko to ni an pod e tich. Diere moko to ni koro ionge ot kae. In mana tich sate. Kok en tich takia. Kare mai gimo osebedo ka timore takia. Mbese na yumba. Nyiri ng'enyo oko kaendi. Chieng' moro na kel kata manigi nyithindo 3, kata manigi nyithindo 4, ging'enyo oko ka gigombo mana kama gidage. In kok inyal nyuol. Now do this. 2 things. Ameto ni kati dhi dalew. Ok anyal bedo na pidhi idhi manichu. Ok anyal bedo na pidhi ichalo mana sanamu e ot. An onge dongruok ma an ge oda. Weche 2. Ameto ni kati dhi dalew now. Onge kata machiel mayiego. Onge. Agombo ni kata dhi nikech ase spend kuomi moromo. Od mama winyalo paro maber. Agolo from foundation mager muchung. Ot mane dwa gore piny. Apuonji e college. Mitieko diploma mana yudie. Mitimo university itieko. Ayaw ni business. In gi boutique kacha town kacha maduong' mana nikech nyinga. Owadu mani form 3 next year ne form 4 agole form 1 somo mana gi nyinga. Iwinja. Asetimo ni ang'o dalu modong'. Dhok banyumi dhok 8. Winj wuoi, onge kuma dhiye. Dhako madonjo kae be onge. Adak kae gi thuon. Ofuota pidho magita ang'o wai. Kidwaro nyathi tiloa. Kadwa nyathi taluwi to nyathi masebedo kadwaro. Mato kabira sani.